Dwa kawo thuoloni mondo ago erokamano ni yudo thuolo mar biro mondo watwage wechegi mondo watimo mos ni bet adeko. Wechegi ekipeke pod ayale kamachielo kendo achaka duoga yale ka. Gima timore ni jo Kenya namba achiel nyaka wang'e ni wan wegi mane wandiko katiba marwa ma higa 2010 kendo e katiba no king'iyo pen chik mar 209 chiwo teko ne sirikal mani odiochieng' no, that is the government of the day, mondo okaw usuru kuom jopiny. And gima duong' bende ma kapok adhi gima notimore nyoro nyaka mi jo dalawa ler moko kaluwore gi adiera mantie kiweyo madhi mbele, nikech adiera madhi mbele ni king'iyo joma manye ng'anyo ne ging'anyo nikech article mar 37 mar constitution moyienegi mondo ging'any. To katiba achiel no bende moyiene sirikal mondo chok osuru. To kendo katiba achiel no emoyiene parliament mondo los chike mamoko manyalo operationalize, manyalo keto kare parts mopogore opogore. Koro part mar katiba ma parliament loso chik maketo kare kata mondo ti en part 209 mikele iluongo finance bill, nikech sirikal omiteko to gi tich e section no mondo mi gichok osuru. Koro mondo mi parliament olos chik mar loso osuru mano giketo kare part no mar katiba nyiso ni the parliament is given a duty mondo gi legislate, yani gilos chike goeko manyalo miyo every article ka article ma constitution mondo dhi kare. Finance bill ma en